Machiegni kendo nyakora mgajwang wadonje twak marwa marra many piny kawuono wang'yo sekta mar somo na singo ni twak gi Dr. David Onunda ma en jalony awacho ni en jalony mararie weche gi mag somo kaluwore kod wechego mabende osetimo sekta mar somo e pinje maoko kaachiel gi pacho ka nyakora mgajwang miyo wakelo ni wendo makare pono ni intiere gi japuonjre mabende no oseyudo kuondego modhi tiegore oseyiero course pono ni intiere dwaro mar samoro loko kata kar tiegruok ma en thuolo makare mondo winjo kengi mojo bed ni kaw kaka janyuol go kod mbaka bende live pod en mana macha riadek auchiel nono wantie live e Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Daktari machiegni ahinya en doctor ok mar thieth to mar somo mar somo ulrini nyikwara Mogajwang machiegni ramany piny oimore uru nyikwara Mogajwang odhiambo ma kawuono ne mor kuom thuolo mayudo mar bedo e Ramogi ka nyinga Dr. David Onunda mana kaka jata chenro osewacho an jalony e weche mag somo kendo duoko thuolo kamano kuom thuolo makende mwayudo mondo wawuoye weche mag somo kaka koro rowere manyocha timo penje higa mokalo oseyudo thuolo mondo mi courses manyocha gigombo mondo mi gidonjie osemigi thuolo kendo duoko osewuok machiegni urainya. Erokamano machiegni. Wachako gi wach mar keto japuonjre e course monjo bed notimo. Ang'o ma migao mar somo ng'eyo kapo okawo nyathi to kete course ang'e nitie moko mabende en owuon ondiko gimodwa somo. Tang'o ma ging'iyo kendo kopogre gi mano kapok ikawo nyathi kendo giketo kata japuonjre giketo e kar tiegruok. Erokamano Lydia. Chutho ka KUPS pok oketo japuonjre e migao moro amora mar somo course moro amora mar somo to nitie weche ariyo kata adek madongo. Mokwongo ing'iyo ni to nyathi interest na ni kanye. Nyathi yudo ka sama ne gisetimo penj idonjo e portal mar KUPS to intiere gi options nyalo bedo auchiel kama. Ing'iyo ni to course mane midwaro kata ka en e field mar technology to nitie courses mopogore opogore ma interest mari ma gombo mari kaka japuonjre kama igombo ni mondo mi idhi isomi tiegrie mondo mi ibede as a professional iketo mano kanyo kori indiko gi kolwore gi mari mokwongo nyaka mogik kaito tok mano KUPS dhi ng'iyo ni to penj manye timo ni subjects manye somo idhi e nade ka en weche mag somo mag sciences ting'iyo ni to science subjects gi itime nade penj manye otimni kikalo e migik e cut off point ting'iyo ni to options mani keto ka mane maber ma luwore gi kaka ni timo e penj kalure gi duoko manyo wuok e penj manotim e higa mokalo ni. Koro koseng'i mano ti kimit kipo ni iyudo maximum ni iyudo oromo mondo mi donje e options goeko ting'iyo ni to mane mani keto namba mokwongo nikech kaber chutho okonego be ni keto rawera mora mora kata japuonjre mora kuma oko ndiko okonego be ni kaka ne en chon cha mikawi akawa ni in kisekalo kama nafasa yudore e miterie onego be ni japuonjre iteri kaluwore gi kama in bende chunyi dwaro mane ka idhi e somo no tinyalo tiegori e yo makare mondo iwuogi bed a good professional e field no endo. Koro mago e gik ma KUPS ng'iyo kapok gi yiero mondo mi giket japuonjre e migao kata course mora mora ma available universities mago. Tuntie penjo motendre kod japuonjre ma noketo skunde kata kuonde tiegruok ma nogombo no dhiye to kaluwore ga achiel ariyo adek gimoro timore ma momiye ok manondiko otim nang'o? Nitie thuolo makende ma ang'eyo ni e juma mabiro gi KUPS dhi golo lendo makende gidhi lando ne jopuonjre ni kisedhi ng'iyo yudo ni an nyocha nadwa nadhi e University ma Nairobi lakini otera Rongo or nadwa adhi Rongo to keta University of Nairobi to koro idhi tiyudo thuolo gidhi lando gimiluongo ni inter university or inter next 1 month next 1 month within the next 1 month. Koro ibedo gi thuolo mar dhi loko iwacho ni an to Rongo ka ema nadwa nadhi e course madwa somo ni bende nitie Rongo kata en Maseno kata en Tom Mboya maga kwano universities mantiere e piny Kaluo. Koro iwacho ni an to Nairobi kuno to luonga kata Meru kocho luonga kata Dedan Kimathi kucho luonga to an ok adwa dhi kuno kata janyuole ma wacho ni no nyathina ni adwa no bed koda machiegni ka nitie course modwaro machunye gombo mondo dhi otiegre to ber mondo mi obeda beda koda machiegni kod thuolo no nitie mani luongo ni inter university or inter institution transfer kaito kadipo ni oluongi
kuom ranyisi oluongi Rongo University to faculty moluongi eno to kidwar samoro aparo kata ninde manane undergraduate University of Nairobi ido ka nadwaro ni adhi atim education to samoro luongi economics general ikoni no anadwaro adhi atim education koro adhi Kikuyu adhi asom weche mag puonj kono koro kano gik kidonjo to within the first 2 weeks jumbe ariyo mokwongo samudonjo muse report no oyieni timo interfaculty transfer koro magi gik ma jo onego bed ni bedo no luongi e course moro okofulo ni mano koro is the end of the road pod inyalo loko university pod inyalo loko bende faculty kata course moluongi thuolo pod nitie to seche ma japuonjre koro osedikoro dwa loko course kata dwa loko faculty gin mistakes mage magithoro timo ma samoro nyalo miyo kochop dwaro mano dwaro gima chendo ahinya Lydia en ni samoro rowere ok yud gimiluongo ni career guidance sama chon yudo ka samoro ng'ato neno ni an koro adwa adhi atim sciences nikech awinjo ni sciences ber to samoro pok obedo gi thuolo monyise e yo maler ahinya ni samoro course mi iparo ni berno samoro ok ober kodi to samoro bende nitie moko mabeyo manyalo bedo mabeyo moloyo miparo no endo koro kapok idhi iloko course to gima duong' mokwongo ma japuonjre onego bed ni ng'iyo en ni to interest na ni kanye an kaka ng'ama nie weche mag somo samoro yudo ka janyuol dwaro ni nyathine odhi osom medicine to nyathi to ok dwar medicine asebedo kata ka apuonjo rowere tiro ka samoro rawera koni japuonje koni ni mano course mar janyuol mama dono luonge ni min daktari mama dono luonge ni min daktari ni min okil to mago bende beyo nyathi dwa loso content nyathi dwa loso content ting'e ni technology ka AI data science magi gik makoro nitie these are options machon ne onge to sani koro gintie koro gima duong' en interest mar ng'ato chunye ni kanye kech inyalo keto ng'ato e gimoro to ka chunye onge kanyo to emiyudo ka ng'ato ne kar dhi somo degree mar medicine kata mana higni 6 to en higni 10 moto poko graduate koro interest very important kaito interest no be lore gi track record okidhi ni dwa dhi timo engineering to in ngama kwano na ubari oko in ja art ja literature class kwano okidonge koro yudo kama gi weche monego bed ni jopuonjre ng'eyo interest mari gi capabilities magi bende nyalo mari chutho tekri ni kanye nyalo gombo to grades odagi ok inyadhi timo medicine ka biology no ok timo chemistry gi no ok dhi maber koro magi gik manyaka wang'i kato kiloko course to an kang'iyo to nego bed ni loko course kaluwore gi mago ma kizungu luongo ni marketable an ka nyalo wuoyo go gandawa nitie courses sani kuma piny dhiye kech piny lokore samoro chien kacha inyalo yudo ka kata agriculture ne ok marketable ahinya but kuma koro piny ochiko en marketable inyalo yudo ka technology samoro ne ng'amo dhi otimo computer science kanyo endo emane nitie giyudo tich mapiyo kata puonj to sani koro gik moko lokore nitie courses manyien mabende obiro koro mago bende ng'iyo ni course midwa loko midhieni bende en marketable nikech gigi ok wasom gi for the sake of it wasomo gi mondo mi wayud gino ma wanyalo konyo godo piny through national development to wan bende wakonyre godo gima nyalo miyi tich ete kwan na janyuol kata japuonjre moko kuom courses masani nyalo wacho ni marketable mana top range king'iyo sani e Kenya ka categories adek nitie koro dua break kedua ng'injo gi matindo boydo ka gin several to nitiere categories adek mani malo ahinya sani technology related courses ni malo timo gima oluwore gi technology kanya asekwano gima chalo data science ing'eni sani weche mag data gi yudo kata kwa bedo ka to ing'iyo ni to gima jopiny ng'iyo to en nang'o to ere kaka data harvesting magi gik masani are very marketable. Artificial intelligence is now ruling the world ma ka ng'ato nyalo yudo gimosomo moluwore gi mano to kata mana general ICT mosebedo kwa nikech kata tije sani an chutho ok adhi ga e office odiochieng' kodiochieng' atiyo remotely tatiyo ne pinje mang'eny to samoro mana kabedo e oda nikech kama koro piny ogike technology is ruling the world
and various aspects of information technology are very, very marketable. To kendo gidhi bedo marketable into the foreseeable future. Ok en mana sani, en gima biro dhi mbele. E higni ma mbele gi, jomosomo technology e yo mamalo, kata jogo mane nitiere line mamoko to koro gichak giduogo technology yudo ka gin magin nafas mag tije maber. Kendo anyalo jiwo ogandawa. Nyithindo ma grades gi ochwako, interest gi bedo chwako, gidhi e technology kanyo endo, technology field and all related courses. Mar ariyo en medicine gi medical sciences, gi health sciences. So health sciences king'iyo thuro and ok kata na at degree level. King'iyo kata courses mitime KMTC, opportunities nitie ok mana e Kenya ka kende. Kata mana oko. Daktari magi ng'anyo ne to kare bedo nade yudo ka nurses ng'anyo. Yudo ka nurses ng'anyo. Dwa nyiso nyathini ni opportunity nitie. Ng'anyo yie kodi. Adwa wacho ni e piny masani ok wa train for Kenya kende. Nyaka koro wayaw pachwa oko. King'iyo demand, obed Canada, obed Germany, obed kune. En seche moko kagoyo mbaka gi jowa motelo weche mag somo Kenya kata jo motelo kata machalo KMTC gini. Yudo ka gin gi programs moriere maber, nyithindo mosomo mokalo maber, mari interested. Sani gitimo kata mana foreign languages kage prepare graduates magombo dhi tich oko. Koro we are not just training generation masani ni for tije ma Kenya ka, work train gini tije ma Kenya ka to gi tije ma oko. Nyaka koro wayaw wangwa obed maler wane gik matimore oko. Koro medical field gi health sciences pod are marketable. Kiweyo mano to nitie moro ni engineering to gi infrastructure. Kenya ka chutho king'iyo tich kata ma sirikal masani wantie godo ni timo gik migero gigi odhuro. To an kawacho weche mag tiegruok e weche mag infrastructure gi engineering ok awach mana degree level kende. Degree ber kabisa, and adwaro ni jowa mang'eny oyud degree, but nitie levels moko TVET ka in fact ok kata mana national TVET kende, kata mana moko mag community ma county governments otelegi. Skills moko matindo plumbing, jowa odonj kanyo, yore igero, aneno ka investment bedo e yore, aneno ka investment maduong' bende bedo e weche mag gedo. Omiyo mago courses masani ka ng'ato dhiye to nyaka oyudi. Mogik yok nyalo wil weche mag somo ka bende. Nadir no ne chal ka gima. Weche mag somo ka nitiere gi opportunities mang'eny, kata mane somo ni nitie jowa mang'eny mapuonjo pinje maoko. Chien kacha higni machien ka ne wadho wakonyo piny mar Rwanda tego weche mag somo kono ne jopuonj manowuok kama odhi ondik kono. To kata mana e Kenya ka nitie attrition. Aneno ka sirikand ni osendiko jopuonj mang'eny, nitie nyithindo ma pod otimo puonj to pok oyudo thuolo. Gin bende ageno ni thuolo biro yudore mondo gin bende ndikgi mondo gikony sector mar education. Erokamano ahinya kuom nyithindo mikwano kata jopuonjre mikwano. Kwan mar jogo mano oketi kuonde mag tiegruok gin kwan modhuro 293 869 nyakoro moja. Man medruok gi 1070 kipimo giga mokalo. Kaito bende kake wacho no puonj na achiel kuom kuonde manotere ji mang'eny. Ka bende ne ntiere mago manoyudo alama kata maxi manyatero gi university ne gin 8,915 kato TVETs bende ne ntie mago mag TVETs ne ntiere mago ma bende no ket mondo tim degree 202 kaito bende ntiere 2028 mano kete KMTC. Jogo ma bende dhi timo tiegruok go mag thieth, bende ntiere jogo ma bende dhi timo law 500, jopuonj bende ni kacha gi jo utalii college gidhuro kae. To wach moro ne wacho kae ka duokie tek mi wacho mi chakogo. Ng'ato wacho ni sani chon inyalo paro kane ya tieko form 40 somo computer. Yes. Ni MS Word, Excel, ne gima lich. Kendo nyaka ne dhi jomoko dhi nyaka school mi apply. To sani en gima kana ja class adi. Ariyo ng'eyo. Yudo ko ng'eyo tiyo godo. Kaka piny sudo king'iyo weche go motenre kod technology. Lony manyasani tinyise ni odhi osom AI to nya bede ot. To nya time AI. Miye japuonjre ni advice otim nang'o. Ang'eni nitiere ang'eny mana kaka ni wacho chalerne malong'o nikech wacho ni ko download kata ko chulo plans mag AI to nya tiyo kode ot. Ere tiende dhi some school. Koro gima nitie weche ariyo ma dhi e school konyo. Ma obvious and certification.
nikech inyalo bedo ni ilony e wach moro kabisa. An nitie gimomiyo ing'e ni Kenya ka sani nyo sirkal okelo gimoro ni Kenya National Qualifications Authority inyalo bedo ni in plumber ma isome aso kata in makanika ing'e gini magari moro amora inyalo wuoyo milosi, to kako idwa dhi manyo tich kamoro, ere kaka ng'ama pok ong'eyi mong'eyo kaka tijni ilonye nyalo ng'eyo ni tijni ing'eyo, nyaka ibed gi certificate. Inyalo bedo ni iber kabisa gi e weche mag AI kata technology generally to mondo mi ibed certified, certificate no eminyalo dhi menyo godo kamoro. Koro dhi e school mi the certificate. Mar ariyo, sama idhi somo kata un mana online class interaction no, an kaka ng'ama nie weche mag somo, gik mang'eny mwapuonjore kata ma ji puonjore gitimo through interacting gi peers gi. Ki ina kendi kaendi maonge opportunity ma riwore gi joma interact gi japuonj, interact gi jopuonjre mana gi machine kendi, inyalo end up ni bedo yourself a machine. And right now joma dhi mbele e weche mag tije kata career wise gin joma are very good in terms of emotional intelligence, gik machalo kamago. Ere kaka inyalo tudri, ere kaka inyalo gomba, ere kaka inyalo manyo tich in a respectful way. How do you solve problems? How do you decline respectfully, for example, without being rude? Ere kaka inyalo dak go ganda e yo makare ma keto winjruok makare kindi, magi gik miyudo through interactions. Omiyo pod nitie nengo maduong' ahinya gi pacha an kaka jalony weche mag somo kuom rowere yudo thuolo mag dhi gibedo gi jowadgi gi somo. Pro class pod ber rawere odonje. Gidonje. Erokamano. Nitiere ng'ato be penjo kama ben ang'eni en penjo motegno. Basila Harina wacho kanyo ni sani iwacho ni tije mang'eny botim gi AI. Nyiso ni jomotimo ICT bro koso tich, openjo kama. Yudo ka sani pinje moko iketo nyaka wanti nyaka gi hotel moro malo ka robot ema mi chiemo. Yes, ma robot ema mi chiemo. To an ka ng'iye kichinge ni gini magi moko chakore sani. Ing'e ni technological revolution osebedo kodwa in leaps over time. Anyalo paro inde mane undergraduate iwacho ni technology ni the internet side of things ni koro gik moko koro idhi timo ma ji ok dhi bedo dhano, koro dhi bedo written off. No, kata mana robots go iloso gi dhano. En nyaka ibed gi skill mar loso. Obi olos nwa robot mondo obi olos robot mondo obi otim tije ma kamago. Skills gi pod are necessary. Koro gima timore gi somo en ni kok dhi somo gimoro achiel kata education ma somo ni. Gik mana somo sama ne ane undergraduate kaka ndalo medo dhi gilokore. Koro in bendi imedori ng'iyo ni to what is relevant right now. En ang'o monengo na mede field nani. Technology ni kanyo. They som gima relevant sani but stay awake ne gima biro mbele mondo mi bed relevant. Erokamano. Kotendego TVETs no ayudo ka thuth nyithindo ni wacho ni wang'ni o apply mondo gidhi gitiegre. Ma en ataro mar kinde mokalo. Chon ne ji ng'iyo TVETs to gineno ka gima an adwa university, adwa dhi Kenyatta University JK, wata adwa dhi UN. To sani king'iyo kwa nyithindo mana ondikore TVETs ni malo. Manyisa ang'o? An gino omora kabisa nikech king'iyo historia mar somo thuba ka adhi kawo example mar the engineering field. Engineers manowuok ndalo mane pok Kenya Poly obedo technical university. Ido ka ji no prefer jo employers, jo mamiyo ji tije no prefer graduates mowuok Kenya Poly, mowuok Mombasa Poly, nekech ni miyo gi skills ma hands on. Universities wa samoro train joma wuok ka gibere theory. Gin joma nyalo paro to chiwo direction kaka timo gik moko magi advice. To ki produce mana joma advice lilo. To joma timo onge. Ido ka nitie gap moro madong' kanyo endo. Bedo ni jowa mang'eny nyithindo manyotimo penj thoth gi wuok dhi e TVET. An gino mora nekech koro gidhi ka giriwore gi jogo modhi osomo gigi e university gi jomo somo at the TVET level. Koro the chain is complete. And ibo ka chien ka endi ne nitie, especially in the engineering sector, ido ka ne nitie gap moro. Ido ka construction manyoche karwa jo Chinese timogi. Skills moko mane ok chend chien kacha, diere kanyo chendo. To sani koro gidhi chendo nekech ka ning'iyo joma nobedo placed nyithindo ma o decline qualification to gi qualify ne dhi university giyudo grade makare to giwacho ni
anadwa mana dhi somo TVET kaendi. To mano bende nyisowa gimoro ni TVET wa sector bende osebedo makoro otegore sani. Nitie improvements moko mabedo, iyudo ka obed kata mana national polytechnics mar spread across the country. Gin bende sani endi gise improve the quality of training magichiwo kanyo endi. So mano is testament to that improvement must been progressive over time. Yeah. Kaito bende nitiere weche go motenre kod bedo ni koro janyuol nyaka go kwano. Yes. Wantiere kinde ma sirikal ineno ka kinde mokadho rawere mantiere mbalariany no moko nosebedo gi ywak ni kit kakichiwo omenda mar somo. Yeah. Sebedo kabago gi. Ang'eyo wadhi don mano matut. To janyuolo jotim nang'o sani? Ikruok mane ma janyuolo jiwe ne tim? Owada sani koro jonyuol chunygi chandore and ang'eyo ni jonyuol mang'eny makaluo koro wacho ni nyathi to koro oseyudo barua, oseluonge odhi university makama, to ere kaka wanyalo timo mondo mi nyathi odonji mondo mi osom. Nitie weche adek madwana wach kanyo endo. Sirikal nitie gi migao mar scholarship ma kose luongi nyathini, jonyuol koro kawuoyo gi jonyuol, kise yudo ni nyathini no bedo placed to tere kata Rongo kata tere university kata tere TVET moro kata tere mana mawego National Polytechnic ma Homa Bay kumae, to idhi to i-download, idhi e website mar school moluonge no, i-download admission letter, ing'iyo requirements go, to gimi kuonge timo nyathi or application ne scholarship mar sirikal, nyathi or application ne loan mawuok e HELB, nekech weche ariyo gi ema dhi konyo. Ka itimo application chon, to sirikal gi migao matele weche mag scholarship to gi loan go chako process gigo. Sama koro nyithindo report, nyithindo dhi chako report dwe mar 8 dwe mar 9 gi nika to application no time immediately ma those portals are open. Nyithindo o apply. Mar ariyo nekech chutho sani endi the new funding model mabende osebedo gi shida mang'eny. To gin bende gisebedo osebedo katemo ka gima gi refine to pod nitie issues. Iyudo ka samoro nyathi okete band moko nego bed ni entie. Samoro iparo ni janyuol kata ne japuonj ne gi nyithindo mang'eny, japuonj ne gi responsibility mang'eny, japuonj koro ok nyal tero nyathine makoro oyudo achien ni endi mondo mi oyud nafas mar somo e yo makare. To idhi kete e band moro moko winjore kode. Koro kanyo bende onengo bed ni sirikal ng'iyo ni nyithindogi information magichiwo ka nyathi okete band moko romore kode, to gino onengo bed corrected mondo nyathi moro amora ma oyudo grade morome donjo mondo som e rang'iny mamalo oyud thuolo no mar dhi e somo. Koro sirikal nitie migao ma sirikal onengo bed ni timo e sama koro wantie ni, nitie migao rowere manyo jopuonjre manyo bedo moyudo admission through CUPS gi onengo bed ni timo, nitie migao ma jonyuol bende onengo bed ni timo, nitie migao bende ma jotelo me kor gwenge bende onengo bed ni timo. Nekech nitie jomoko miyudo ka grade gi yudo to samoro gin kaka gimany opportunity mar dhi mondo gidonji onge, ma kore migao mar the Ministry of Interior kamoting'o kia chife kia ng'ogi ni onego bed ni giwuotho around, ing'eni nyathi ng'ane cha nyocho dhi maber. Sana nyithindo mosomo e skunde me kor gweng'. Ana wuon nasomo e skul mar kor gweng', ang'eyo ni dine onge japuonj gi chief manowuok oko. Japuonj nyingeno. Japuonj iluongo ni Mr. Okeo kama entie. Okeo Nyariaro nokedo matek emomiyo nayudo thuolo. To chief niluongo ni chief retired chief Akoko Indi. Jogi joma lich kabisa. Pod gintie gi ngima, they are retired now. Gine mane gitiyo matek ma yudo thuolo mabiro University of Nairobi. Kato koro the rest follow. Koro kanyo iwacho ga ni puonjo nyathi en tich mar jamii. En tich mar jamii. Ok janyuol, kech janyuol inyalo ka janyuol samoro ok ong'eyo, onge kod nyalo. En koro luoro bo make kata kako odhi onon gigo e yo makare onge. Kanye ma koro jotelo donje, kanye ma ngao donje, kanye ma josiasa me kor gweng' bende donje. Kar mondo mi gigo siasa sate to gigo siasa to weche mag somo bende gidhiro dhi mbele. Mane kaka koro wanyalo konyo kama koro wagikene. Daktari, japuonjre oluonge mbalariany achiel to odwano loke odhiye machielo. Ere samunjo bed ni apply HELB kosedhi koso kata kapoko odhi?
Okay. HELB nyaka apply kapok idhi. Nekech samisa yudo gima duong' gi HELB en bedo ni in gi admission. Iwinjo. KUPS osemiyi placement. Manyiso ni in qualified. Koro ichako chon. Okiriti. Koro katibro loko university. Katibro loko university. Okay. Kech gigi dhine ido ka kech portion ma sirikal ma kanyo ba adhi wuoye. Portion ma sirikal oro ne universities. En pes sirikal pes jopiny through sirikal and kata otere Rongo, kata otere Maseno, kata otere Tom Mboya, kata otere man University of Nairobi ka oko chuno. Gima duong' en ni odhi ne nyathi cha oyudo nafas kama onyalo somoe mondo mi odhi oyud thuolono kik thuolono kadhi. Koro application samo dhi olande no. Time kata idwa timo inter university transfer. Apply for scholarship, apply for help. Nitiere bende mago motenre kod kit chiwo omendano manyasani. Nawinjo kituome. In bende yie ni okelo tabu. King'iyo tend William Ruto jatend piny masani. Default kuom kelo kit chiwo omendane kipimo gi chon. Koso di par ni inyalo wacho ni masani ni bet ber moloyo machon cha. Kichudo ka thoth jonyuol ywa kati yudo ka samoro jok monjo be ni yude bok yude. Kati yudo ka jok mochando moko bende ya nono. King'iyo kit ka kichiwe sani daktari kipimo gi machien inyalo wacho. New funding, nawinjo ka sano lock new student centered funding model. Chutho an kang'iye matut to en idea maber kabisa to implementation mare. Gimiluongo ni means testing magitimo the instruments magitiyo godo cha. Gisetemo ni gilose chien ka gini nowuok nyithindo nogomo. Joma nitie education sector kawan kama nogo koko. Nikech iyudo ka ng'ano monego bed ni yudo scholarship komed gi help 95%. Samoro idhi yudo kodhi okete band moyudo 40 or 50%. Kaito oket ni course ma iyudo ka in nyathi jachan to in a medical field. Ok makosa ni? Ok en makosa ni mondo buongo ni obed maber bende. Ok makosa ni wiye mochwali. To kato ok en makosa ni bende mondo ne nyuoli e family mochando. And gima duong' gima sirikal onego bed ni timo en ni jogo mochando sirikal en ni gimi jogo thuolo mondo gin bende gidongre kaka joma wuok e families mantie godo. Koro en gima duong' ahinya ni sirikal onego bed no improve that means testing instrument obed as sharp as possible. And gik seche moko wang'eyo ni processes amore loso gi dhano to nitie kama koro gigi nyaka bed calibrated gi dhano. Gomba ka gi chief ing'eni chien kacha chief ne ndiko barua malaro wacho ni nyathi ng'ane ni wuon gi to ne japuonj to nyaka ne wuon gi tho. Sani dala no odong' marach. Manyiso ni i-calibrate e yo moro ma nyathini ok dhi chandore nekech information moro manokobedo calculated e yo mara. Ing'eni kifeed gigi e computer to ng'ama timo gino ibet Nairobi kaendi to ng'ato to ni Samburu kocha kata ng'ato nitie Nyatike kocha chande kata ng'ato nitie Kojwach kamae to en ok ong'eyo yo moro amora minyalo dware verification team mondo mi nyithindo okete band mowinjore. Kato band no koseketgie nitie shida ma sirikal nitie kama anyalo kwayo jatend piny William Ruto mondo mi olose yo makare. Pesa monego beni wuok e aguch sirikal dhine universities gi bende samoro ok chop e wang'e. Kato ok ochop e kiwango monego bed ni entie. Koro yudo ka jomorito jotend universities samoro koro jidhi mana kama. To at the end of the day jopuonjre ema hinyore. Ka wadwa timo weche mag somo e yo makare to pesa moket tenge nonego bed ni dhi e university konyo sana nyithindo mowuok e familias mochando. Pesa go nengo chopi. To wach ni ok awache kende e weche mag somo e rang'iny mar mbalariany. Awache e weche mag somo kochakore piny nyaka malo. Capitation. Ko piny kue capitation ok dhi in time.
koro iyudo ka gik ma nyithindo onego bed ni somo e skunde mani pinygi ok giyud thuolo mag somo gigo. Kata iyudo kaka sani makoro ket kia ni pathways ni nyithindo monego bed ni samoro ka dine gin nafas ma laboratories nitie, equipment nitie, gik ma kamago ginyalo somo, gidhi e the science sector kata courses ma marketable ma wuoyo ka gigi. Samoro wathiro nyithindo ma wuok e families mochando koa chon. Koro gigi nyaka losgi from the foundation, chakre primary, mibiro nyaka e junior school, mibiro nyaka e senior school, to kibiro maloku, to bende pesa no nego bed ni chiwe e yo makare, e yo mowinjore kendo e sa mowinjore, mondo mi okony. Koro kanyo pod nitie nyao, with the new funding model, nitie room for improvement. Ero kamana ahinya, ang'eni ng'ama muol okiero pakori to isomo oko bende, mane okinyisowa kichako. To be ok piny achiel, ok pinje ariyo, ok pinje adek. Daktari isewuotho e pinje, to mana e yoregi mag somo. Nitie japuonjre ma samoro degom mondo oyud kopogre gi HELB scholarships. Ere kama owinjo bed nochake application kata ochako oro kwayo mare. Sani moro nyaneno ni sani to koro nosechak luong ji, samoro jok moko nose apply sani oseyudo barupe mag koro gin bende sama ji join ka to giwuok gidhi. Sani samoro en bende pacho ka waneno ka pe ok olwar. Be pod thuolo nitie monyalo yudo go scholarships kata pinje maoko? Erokamano Lydia. En adier ni asomo e Kenya ka kendo achaka asomo bende United States, asomo Harvard University matime rang'iny mamalo mag somo. Degree na mokwongo asomo University of Nairobi ka Kikuyu campus. To kendo nadhi gi scholarship. To kastocha kata mana na wuon kana tieko degree mokwongo kaendi. Ka na apply mokwongo mondo adhi oko, madhi Harvard, ne gimiya admission ok gimiya full scholarship. Manyiso ni samoro achiwo story ne jogo ma gombo no dhi oko, samoro ok ochuno ni ki apply dichiel to nyaka iyude. Higa mano nego be nadonjo ne ok adonjo. Appeal ne gimeda koro gimiya full scholarship. Madhi masomo matieko. To higa no bende apply Oslo University. Ere kaka nibedo gi paro mar apply? Inyisowa ni ae gweng' kocha to ma Harvard, ma ok university moro amora daktari. Mano achiel kuom skundego mamalo mogik. Dipo ni university ema no omi lail mar tudruok kodgi koso ere kaka ne ichopo ka? Stocha, and my ndio odiochieng' mokwongo mawache story ni. University of Nairobi ka nadonjoe, to nadonje student leadership. Koro ne ane weche mag telo mag rowere, to weche somo bende na mako motegno na wuok gi first class. Koro mise wuok gi first class mitimo maber e sombi, to koro kata professors ma untie godo sono bende ne wantiere sono bende ne wantie to koko kende mane wago igo koko terie koko to wagoyo no riemba na bedo suspended ma thuolo moro bende bedo oko matin. To ne nitiere professors moko kendo aparo the late Professor Okoth Kombo, kama entie madichunye Okoth Kombo ne linguistics and opuonja linguistics obedo siep kabisa. Koro sama international conferences biro to owacho ni nyathi moro nitie mopuonjo ka nyathini riek waluonge, koro anakawo notes, koro an rapporteur. Tabede owuotho tie professors gi, Professor Chris Wanjala gene, Professor Mweseli gene, mage jo Professor Kukubo Barasa gene. Mago jo ma o bring up. Koro antie kanyo anetie gita kono tere anbe agombo mondo mi ambe chieng' moro abede rang'eny ma untie. Koro giko ni no in koro opportunities moko nyalo bedo. Gimomiyo awacho ma en ni jowa mar professionals sana magombaka giro were ma pod nie okang' mar dhi school. Onengo bed ni nyiso gi ni nitie opportunities moko mae i Kenya ka to gi maoko. Koro an no nyisa ni in kwang'iyo kaka idhini ki apply Harvard University to ginyalo kawi. Mano koro wago baka gi Professor Okombo to tuda gi professors moko mabende samoro timo visiting kai giwuok Harvard to gibiro to koro gigomba kone bana nyathini ka wang'i to aneno ka in material manyalo add value kata kocha kinyo grades ma intie godo to kata mano kende and ma indie ma siri madwa na mi jogo madwa manyo scholarships oko kidwa apply for an opportunity admission idwa dhi somo e skunde madongo oko gi ok idhi mana gi grade maber kende kech ji mang'eny ni gi grade no to nyaka inyisgi ni to in kidhi kanyo to in ang'o mitero kanyo madhi improve life kanyo endo. Nyaka ikon gi ni an bende
gi experience ma wuok gode kor gweng apondo kod wache ye kocha cha macha kabiro ka nini nyiso gi nani an nyiso gi ni an koro kaluwe gi kaka bedo brought up the cultural experiences ma sebedo godo komedore gi somo man basero gi leadership ma bende atemo matin kaene kumiya thuolo mitabiro mitasomo kono tadhi agomba koro wariwore ineno interaction machako mawacho cha interact gi nyithi wasunge makagi moa kuonde mopogore opogore. I'm going to add value a social life, not just academic life makae to un bende as an institution ke institutions bende gombo ng'iyo talents kuonde ma gintiere un bende samu kawo talent moro Kenya ka from a village like mine tutere yudo thuolo somo ka udhi konyo Kenya, udhi konyo the world. And in my case that has happened. Asetiyo e pinje Africa mang'eny, asetiyo out there ka konyo gi weche mag somo, ang'iyo ni tere kaka wanyalo tego weche mag somo mondo bed kare. Koro Harvard no konya kanyo gima nandiko negi cha sama ne pod atin madadhi ok nariambo nakono gini ka gipuonja kanyo ka gimiya nafas tadhi konyo ngima makanyo tambe adhi konyo ngima mag oganda wa makoni endi in the future. Koro nyaki ler maler gima in bendi itero kanyo ok mana ni an konya uru mondo ayud thuolo som kanyo endo. Nitie penjo mi penja ma direct adwa nyiso jowa magombo somo oko dhiure website mag universities ging'eni chien kacha ne gigi ok clear sani every university information nitie qualifications midwaro inyalo timo anything online and ne jowa ase wacho gani kaka ng'amusomo particularly for Harvard University antie gi thuolo mar ndiko recommendation ne nyithindo mo qualify mano opportunity magimiyo as alumni ma ka grade nyaka bed maber ka grade ber to in ngama is also na leadership track to en baka mwanyalo keta gombo ni nyithi joluo mang'eny manyalo thuolo not just Harvard universities ma oko kocha gichiwo scholarships mabeyo moloyo samoro manyalo yudore ka mane gima nyalo wacho ntiere tiegruok en achiel kaeto kodonjo job market bende machielo daktari itiegori kendo yudo ka alama beber to mang'ama kata office obede 2 hours to wacho no olo dokot. Yes. Ere kaka ng'amo tiegore dhi mabed gi discipline mar tich king'iyo tieng' wasani okawach marach to ni Gen Z concentration span odi we bang' kariyo ne olo dhi modhi king'iyo tieng' masani be gidhi nyalo 8 to 5 an gi duoko nyade riye wachno. Discipline mar 8 to 5 or discipline generally is very important. To discipline no obiro kaluwore bende gi education system ma wantie godo. King'iyo CBC for example sani nitie values. Nitie gimiluongo ni values. Koro kwa tim mana different learning areas ni gini somo subject ni kama to nitie values mipuonjo ji ma jopuonjo nego bed ni instill e nyithindo. Achiel kuom gin weche mag bedo a good citizen, gin gik moko mag discipline, mar unity, cooperation, to gibedo disciplined in terms of things monego bed ni timo. But shida ma wantie godo e Kenya ka chutho en ni gigi beyo. Owada king'iyo the CBE and anang'iye very closely gino ber to implementation emakoro shida. Nekech kanyathi ok nyal concentrate motiek assignment kata project momiye kichinge ni sama CBC oketo kata mana projects or portfolios gik makamago mage discipline mage transfer gi dhi e career kinda iketa kinda magini samoro tek chunyi okae japuonj bende kodi no gini nyake tim janyuol bende kodi ni gini nyake tim nyathi dongo e yorno kong'eyo ni gimi chako nyake tim mitieki onge gima biro e yo mayot nyaka apply yourself onge gama nyalo timo ni gino ine manyake time kagi transition gi dhi e tich to ngama supervise gi ma mentor gi bende nyaka bedi emomiyo work connection internship the transition ma ngato wuok kata e mbalariany to dhi e school that supervision and mentorship ma japuonjre nigi ngama puonje teach ngama puonje teach ni bende nyaka bed ngama wajibika ngama oketo chunye ngama hero gimo timono ma ok ni nyathino wacho kama an throughout my career ase mentor ji mang'eny to okabi mi thuolo ni zembe ai tich no nikech onge gima biro mayot nyaka ibed ngama chiwore ngama keto sinani mondo mi tiji obed makare
To kaka adwa duoke e yo machielo kendo. Ingeni kama piny koro gikene lady samoro bende 8 to 5 cha. Samoro tinde bendo owuok e market. Sani koro ji ng'iyo ni to delivery mane. Tiji ni no nego bedi timango to bi time kinyalo time within 2 hours. Titieko. You're calling it a day. That's fine. Productivity. Nikech iyudo ka nitie and my shida mantiego gi jotich sirikal tingo ne but iyudo ka gato ni tekno nene office gimotimo to onge an ok adwar mano. An adwaro ni wawinjore on deliverables and kuwe makoro the workplace and the work ethics tero wa esane ni deliverables monego bed ni timo gin achiel ariyo adek omera gino kokitimo tok chuli ngeni loka kocha kokitimo those number of hours of deliverables to chudo onge gimoro ni permanent and pensionable and ang'eyo itiyo parao to tiji no bende ok ni beda ni kwano ni dakika dhi to saa dhi ni koro kogik tisaye ni gino nyaka bed deliverable. Koro ka Gen Zs nyalo learn that kato tich bende koro bedo ka jomoko tiyo from their homes moko chono ni gibi office to koro onge mana shida gipacha kaka ngama is a professional mabende struggle. By the way, the first time anatiyo remotely na immediately ma atieko my PhD na atiyo ne organization moro ni Save the Children US. I oversee an advisor mar literacy across countries in Africa. Tatiyo mane oda Nairobi ka endi. And it was good, and my boss was in the US, and deliverables semwangi teach tire atia. And I'm telling you, that's more than a decade ago. Koro kumwachiko ni, there's going to be more of that. Koro katitiyo gotieno, katitiyo gigine ne gimaduong and ni in gi discipline. Ing'eyo ni katiji dwaro 8 hours go nyaka ichiwe ka kori ng'ama ber in bende. Yeah. Aduoki chien matin tie kumana iwacho ni wach mar kinda. Mar ne kichomo gimone timo titime CBE wacho ni en concept maber kendo iserange wacho ni ober kaito ntiere jonyuol Kenya ka mosebedo ka ywak ere kaka japuonj kwa nyathino bigi tong wegi jonyuol daktari nitie dwaro masomo idwaro e sikul inyise no bigiriyo janyuol ywak ere kaka unyobe ni twak makama ibedo go mawinjruok bede janyuol magolo pesa ng'iewo go gik midwaro e skul gi en bende kik obed gi ywagruok kanyo jonyuol samoro an ajapuonj koro abed kod jopuonj kichama japuonj jonyuol samoro ywak to bende gin mana kare nikech CBE gima rach kuome en ni o assume ni resources go nitie ni gik monengo be ni jitiyo kech gigo to dwarore kech ka gin kidwa somo kata mana tong to nengo be ni nene physically magi e pogruok mabedo e somo makorwa kone kata oduogo to no kata kok oduogo to kanya thini oyude ochame to bende kata ka japuonj ochamo gima japuonj ochamo gima japuonj ochamo bende oko dhi nono oko lal iwa japuonj chame ka koro en bomor samo puonjo nyathini to entie kod koro japuonj bo bed ng'ama ber ok ikwa tong sate okolok diet pile koro en aparo ni nitie gimiluongo ni abuse manotimore sana sama ne CBC ochakore makoro jopuonj timo kama to gidhuro jonyuol gi gik moko to jonyuol bende ne okong'iyo nidhi konyo janyuol timo home janyuol noko dhi skul janyuol nokong'iyo gi gino to wanyisi kuma somo nitie an asomo oko jonyuol man kocha gin invested e somb nyathi to nitie benefit magino kelo okochuno ni andado chiwo ranyisi mar mama mano kodhi no way class a day and I'm the last born and last born a family mar nyithinda par ane chogo onyuola mogik janyuol bende okong'e somo to gima ne janyuol ne timo kogiko dhiambo to kawuono usoma ng'o gigi bi nyise to ok donje ni to odwan tek ni nyise
Nito wang' ni bedo namba di. Chutho an ka chiwo historia mara taparo ni bedo ni mama na ne luwo weche mag somo. Emomiyo na timo maber all. Odhi penja ok adwa na let down. Sama ne university ok athira to wang' ni bedo namba di. Mama gimoro to penja. Utimo ang'o kawuono kata iketo godo japuonj bende to tas. Tiyudo ka janyuol samoro no dhiro nyathi kono ni weche mag somo japuonje mong'erego. Mano e gima samoro duoko nyithindo moko chien kendo thirogi. Koro janyuol nyaka wajibika. Daktari antie gi dakika 2 kende adek ka to adwa mondo akawe pach jopiny. Mr. Hope wacho kanyo ni oksekete placed for education art, but my interest is in education science. Kindly advise, do I apply for help first or change the subject? Sapa no asacho nyalo apply straight away. Kai to be no kanyo joka bondo niko digi paro moro kae. Onunda wacho ni kabondo kaseful 2027. Hassan Boss Mwinyi wacho ni entiere kodo wacho kanya I salute you my boss Dr. Dev Onunda kabondo kaseful niko digeno. Aya Alvian bende nyisa ni kabondo kaseful ni alwedo maber. Na chal ne paro ng'eny ka daktari. No bende ote kanyo mar Morina Hakoth wacho ni en bende weche gi chopne makare kendo koro gido reso. Pastor George Maro Homa Bay Glow Church bende wacho ni giyudo konyruok entiere gi nyathi en bende wacho ni gini oya wangi kaka jonyuol giyudo ka gidhi timo. Omulo Junior wacho kanyo ni Amos Dr. Onunda wacho ni mbimba mtarajiwa mano kwada jesani ono bro kele ratil gi George Bati kato bayano kanyo ote kanyo mara Abdalla wacho ni hen bende omora henya gi twak wacho ni ma en twak moyao okonyo jopiny kendo wacho ni en twak mowinjore ahenya. Gerson Onjiko wacho ni jalno riek kendo magi twak monego be ramo gi bedo godo mondo jopiny oyud konyruok kato wacho ni giol gi siasa. Kato Erika Uma biane ni kajacha Erik to wacho kanyo ni Dr. Dave here yo minyalo duoko godo chien weche mag njore e ward miwuokie okang'eyo ni mano binyalo we mate lakini ang'eni en off topic tang'eni wadong daka machoke ndami wach mogik ka waloro wege jopiny kae to bende nyalo address weche matin mowuok weko erokamano Liande erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' kuom weche muwacho go kuom jipo bende mujewa godo aduoko nwero kamano an bende thuolo mar go kodu mbaka kama mora kabisa nikech weche mag somo msingi manyalo kelo lokruok n'oganda. Somo dala ma nyathi odhi e skul kata mana achiel kende e kiwango mowinjore dalano ok bed the same, dalano lokore. Omiyo jowa wariwre uru somo beyond secondary e gima koro nyaka wajiw. Kora the only equalizer. Yeah, that is the only equalizer. Bami nyalo go mbaka gi jomoko manoko ne gigogo. Nyalo nyathi president e class buriwru mugogo mbaka. Kata ana ni nadhi masomo kama Obama no some. Ineno omiyo gigi en thuolo makendo omiyo weche gi beyo. To ka atieko tadwa na wach ni mokwongo adwa moso jowa ma joka bondo kasepol kawuono ka biro go siasa ka kawuono biro mondo bi wach wach no to nitie en tie lady en wach mantie koro wabro go mbaka chieng' machele weche mag siasa to kawuono odono teg somo to an kaluwore gi weche mag siasa ka 2027 ochopo ka Nyasaye otelo mitadonje bunge to weche mag somo e gik madhi keto kipao cha mbele. Weche machando kaka new funding model gire kaka wanyalo tego gi chike mawuok kocha. Awacho ma kata ne jowa ma jotelo masani mondo mi ging'igi gik makini gigomba ka gi jogweng'ere gima hinyo jopiny mondo mi gilosi mondo chike oring makare mondo misomo obed makare. An mane gima nyalo jiwo kendo adwoko erokamano ahinya kuom thuolo mwayudo mondo wagomba ka. Daktari. Ono Dr. Deva Onunda Nyakoro Mgajwang' mano en jalony anyisi ni en lony marari ai winjo kendi mane twak mara many piny Nyakoro Mgajwang' kendo mara en ka in japuonjre ka in janyuol yudo konyruok gi kaka winjo bed ne itimo chenro gi mag keto jopuonjre e kuondego mag tiegruok. Mano e chenro mara many piny kawuono riti masani warom kendo sa 3 nyinga Lydia Okeyo.